one framework mar constitution to kama wan gi dok chien matin en institution machalo kaka NCIC okomege powers magi toothless bulldogs gigi ikaw gititero ikaw DPP jogi bedo processed to samoro be wala na meka ni e court ka nigi problem ta adwa na defend court matin nikech court luore gi evidence mitero negi edo koro meyo duol machalo kaka mar NCIC okane gima ginyalo timo nikech they have no powers to arrest and prosecute gin gi arrest to gitero submission margi to gimoro magashago wacho ni students mar literature happen there is a wait embe no luonge ni ayana ne ok winjo maber koro meyo this issue of ne ngato wacho ni en student mar literature adwa na tamra wacho no kabisa ok nyalo yanya kati koni na student mar literature ngamo yanyi to yanyi kliyo ki yanya ne wiya duong kati ume literature kati ume literature en ayanya wach ni wiya rom gi sufria koro okoso wambe wan students mag literature wambe wanyalo wuoyo kode koro meyo gima wacho ne constitution of your rights mar dak kamora mora e piny ka to most towns ma Kenya gin cosmopolitan to kata mana jo Mount Kenya minene wachogi jogi ni kamora mora gin North Rift gin Mpeketoni gin Rombo gin nyaka Migori Hispania gin Busia to koro kwa chako wach ni ngato be dalagi nikech mano threat makagusha no golo to kata ka oken ni joma oko mare Mount Kenya owinjo be ni wabedo candid okodware incitement wawinjo kata jotendwa moko mag ODM mose wacho ni gino ginyal tiyo gi jotelo ma Mount Kenya okapar kama no paro maber political realignment ngato nyalo tiyo gi ngama dwaro koro kata mana jotendwa mag ODM giwere gi weche mag incitement aseneno bloggers mang'eny even from Luoland to gi wacho weche moko beyo joluo moko bendo onyombo Mount Kenya to jo Mount Kenya be onyombo Kaluo to biashara ma watimo be watimo gi jo Mount Kenya to jo Mount Kenya be timo kodwa koro sa siasa emanene ka nitiere pogruok no ndalo modong to dhano odak kanyakla Oyugiswa en town matin most businesses gin mag Okuyu Goria koro kawuono kwa wacho no Oria rach to Okuyu rach to onge jowa mowuok oko matimo biashara most businesses manene town kacha ma kabila mamoko akwa jopiny to joluo wa manyalo winjo wa kawuono kwa gombaka ni waweuru ng'iyo jomoko gi wang marach nikech ng'amina ng'iyo gi wang marach no gashago ok mi chiemo kagushi ok pidhi omiyo wabedo kaka jokenya to gigi wuok mana ndalo mag siasa ndalo modong to wawacho ni wan jokenya kogi ka siasa to koro wan joluo wan Okuyu okada winjo wach machalo kamano iro kamano ahinya wakili inene yo machal nade nikech kai wacho weche mag neno gi ngamo sebedo kanine tijni manyalo miyo komak ngato ngari tiyo go kaka iwacho ni kaka puonj ne